Jopiny makaluo jiw ni omed keto maino e ndikruok kaka jogo ombulu motelo ne yiero mag 2027 ni mar luoro nitie ni ma ok tin ne ji milion 1.5 nyalo rem ma ok obedo gi ombulu kaluo. En jip ma omiyo oganda e kampen madhi nyime Kisumu ka itawo gi seneta mar kaunti Profesa Tom Ojienda mar jiwo jopiny okaw ombulu. Kampen no osetim Nyakach, Muhoroni, Nyando kod Kisumu East kendo itere Kisumu Central kod Kisumu West. Sani kionge kipande, kionge kura, to ng'amo yier penji niya nigo kura kanye. Basari okiyudi, pesa osiptal okiyudi, kodhi okiyudi, donge kudhi manyo basari tipenjo kura. Mine adi man gi kura, puona uru kama. To maonge go, akwayo mine ni wakauru. Lweny ok dhi maonge tong'. Inyalo dong' kuro. Koro miyo ka nyithindo okaw kura, ma ji okaw kura maber nyaka mondwa, to lweny ni wadhi goye kendo wadhi loye maber. Omiyo daher mondo ji duto otem ahinya mondo gikaw kura, mondo mi walo lweny mantie nyimwa ni lweny ni pek.